Kawere gi weche mag masira, wadonjo e weche mag kodh ajiki. En ni piny owacho dhi nyime gi keto ikruok makare ne rakruok gi midhiero ma inyalo biro kel gi koth mapek mar El Nino ma koro osechako chwe e moko kuom gwenge ma pacho ka. Oganda jo Kenya kwa mondo obed akicha e kinde kodhno komenda maromo silings bilion 100 oseket tenge ne migepe maromo 5 ma biro ti godo e rakruok gi midhiero ma kodhno biro kelo. E romo mane okelo kanyakla jotend migepe, governors kod jotelo mamoko kotelnegi gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, piny owacho osingo ni giseketo ikruok makare mar kedo gi koth mapek mar El Nino. I want to give the government's commitment that we shall apply all resources at our disposal, including the Kenya Defence Forces. The Minister for Defence is here. The National Youth Service is a reserve army for the country when there are challenges. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni omenda go gibiro neno ni otigo e yo makare ka omenda go ibiro pogi ne migepe buora mag piny owacho koting'o migawo mar somo ka kodhno biro chwe kinde ma skunde ma pacho ka pod oyaw. Our children are preparing for national examinations while their parents are ready to harvest. The business community is crossing the country in rebuilding the economy as the government implements massive infrastructural projects for better service delivery to the people. So I think with that information, it is possible that, and we have equipment, we have personnel, we have engineers that are able to tell in advance and also give guidance in terms of response. Counties bende osingo jiwo ikruok maggi ka jakom riwruog Governors Anne Waiguru wacho ni nitie omenda ma giketo tenge mondo mi okony e geng'o midhiero mag El Nino. The World Bank, there is money for emergency that is usually given to countries when you're facing a situation like this. The resources available to Kenya is about $250 million. And that translates to about 35 billion shillings, and it's given as an emergency drawback. All you would need, Your Excellency, is a quick cabinet approval, a letter from the AG, and the National Treasury can draw the money even as soon as next week. Pek mar kodh El Nino bende ineno kama nyalo rocho chenro mag skunde nimar penj mag KCPE kod KCSE biro bedo kadhi nyime. Sirikal osingo mar tiyo kanyakla e kind migepe maneno ni penjgo tim kaka osechan. Migawo mar jolweny osingo keto jolweny mabiro konyo e chwalo penj e kuonde ma pek nitiere mar koth mar El Nino. In the event the Ministry of Education, when they are conducting their exams, some areas will not be accessible. We have our aviation section that is ready. Kwayo bende ochwal ne KEMSA mondo mi ochwal yedhe osiptende motelo ne midhiero mar kodh El Nino nimar tuoche kidek landore. We expect a lot of waterborne diseases, and cholera is one of the very key ones that we expect. We have a team that is working on surveillance for communicable diseases to ensure that we do proper detection and investigation, and we are also sharing information across all the counties. Bad migawo makoro chal mar kor lwasi olando ni pi oula, mil polo, senyruok mar lowo kod pi mamedore e aoche kod nembe dhi timore e gwenge buora ma pacho ka kaluwore gi koth mar El Nino migeno ni dhi chako chwe thoth gwenge ma thurka. Bad migawo no olando ni pi oula biro mako gwenge mag Nam Chumbi, Nyanza, South Rift kaachiel kod bombe ma ok obaro yor oula makare. Senyruok mar lowo bende okor ni biro bedo e gwenge mag Hoho mar Okak, mil polo olandi ni nyalo mako gwenge ma Kisii, Kisumu, Nandi, Kakamega kod Bungoma. Jopiny onyisi mondo obed akicha ni aoche kod nembe mamuomo ka gwenge ma otuo bende nyalo bedo kod det bonyo. Jolony medo ni koth mar El Nino biro chwe e kind dweche 2 nyaka 3 kochakre dwe mar 10 higani. Koth mar El Nino nochwe mogik e pacho ka e higa mar 1992. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo kuom lipodno. Kapod wantiere weche mag El Nino.